Nyakwara mogero kama na inyane no ka oromo seche mag odhiambo makoro wachako e chenro marwa mar rameny piny. Ma endi Nyakwara Mogi, ma Ratil Nyakwara Mogi, Ratil mabiro ni chieng' Jumapil ka Jumapil kochakore bang' weche manyien sa 1 mar midhiambo kama endi. Wapimo kaka gik moko ringo. Oyiengore korng'a, odhi korng'a. Odo korng'a, oyuore korng'a. Mane gimoro atimo sani endi en Ratil Nyakwara Mogi. Jumapil ka Jumapil bang' weche manyien ma sa 1 wabedo koda jogo eko ma bende nyalo nonwa piny kaka piny dhi mbele. Omiyo dhiambo ni endi aher mondo mi arwaki ni machiegni Nyakwara Mogi kamoro amora ma intiere. An kaendi koda wil adek. An kaendi bada korka cham ka mokwongo an koda Jacob Omondi. Jacob Omondi wuok e duond bura mar Wiper. Mar ariyo diere kar kaendi an koda Junior Omulo. Junior Omulo en wuod Amani National Congress kata ANC. Mogi kaendi Nyakwara Mogi wan koda Fredrick Okango. Fredrick Okango wuok e duond bura mar Kano. Kendo kata king'iyo kata rwakruok mare en gi thuon gweno ma kadepo ni welo nitiere kaendi machiegni to nwanyalo chenjo ne welo. Adwani mondo mi arwaki ni machiegni Nyakwara Mogi mondo mwachak twak marwa achiel kachiel e wechewa mag Ratil midhiambo ni endi. Amosu ni oimore uru wenda makawuono. Erokamano ahinya. Kawuono ni endi wadang'iyo wach moro ma bende ji mang'eny penjore. Wach ni endi en wach moriwo uji adek gi eki. Nikech kang'iyo Junior Omulo nowuok oae okao tito ng'wech giriwore gi One Kenya Alliance. Kodhi luongo Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Aya wuod Kabondo Okango en podomoko owacho ni en Oka One Kenya Alliance kaendi okuwuogie. Kaendi wan koda Jacob Omondi. Jacob Omondi nitiere Wiper. Wiper bende nitiere One Kenya Alliance. Koro miyo kawuono ni ndi wadani mondo mi unyiswa ni to e One Kenya Alliance kaendi ni One Kenya Alliance jipogore koso ni pimo papa. Ngomo miyo One Kenya Alliance kata Oka osebudho kapoko iriwore gi riwruok moro amora mar siasa. Omulo notito ng'wecho riwore gi Kenya Kwanza. Un ji ariyo gi eki ang'oma monu koso neno ka ang'oma timore kaendi Okango wachaka ne kodi. Erokamano ni George. Adwoko erokamano ne jo nenowa. Siasa en ng'wech. To ken ng'wech mipito, en ng'wech mitero mos to jidhi. To anada wuoyo ni kendo gi jo piny gi jo ganda Ramogi ajwang' mawinjowa kaka jakanyo no ma jakanu. To kendo jawacho mar Oka. Gimomiyo pod ineno ka wago okang' matindo tindo nikech wang'eyo kumwae. To maduong' mogik wang'eyo kumwadhiye. Kumwadhiye en safar. To jogo mwadhi irgi kata jogo mwadhi riworego bende wang'eyo gi nikech wasetiyo kodgi. To wawacho ayanga ni samu wadwa dhi kocha nyaka waket gik moko ayango mokwongo. E winjruok kapok wakedo kokwa nyaka wawinjere ni to en jo kisungu wacho ni structured, yani weche manie lela. Namba 2 nyaka obed honest, yani weche mara non gi onenore ayanga. Ma gik open. Tiende ni nyaka wechego ket e lela ayanga. Wan waseyie ni duond buche ma Kenya ka. Onge duond od bura mora mora manyalo tiyo kende. Koro coalition waseyie ni wabro form coalition. To gima wawacho wawuoyo gi Raila Amolo Odinga, wawuoyo gi Ker Uhuru Kenyatta. Gideon Moi migosi ma kan Mikai Martha Karua mar na Kenya to gi migosi Kalonzo Musyoka mar Wiper to gi Jirongo osebedo kawuoyo gi Jubilee to gi ODM. Kendo wechego osegiki okang' mamalo ngang' ma okwano wach kasani. To gima ng'eyo ma bende biro timore en ni gikone to nyaka wawinjire nekech wang'ni gini wachomo tir. To kwa chome tir onge bagni, onge ringo, onge rokni, mana mos. Nekech ndalo to wang'eyo ni biro. To king'iyo timelines mag IBC podi. Alright. Podi. Okango pod rito timelines mag IBC. Jacob jatendi mar Wiper. Adwani mondo ikwong ichak kimoso oganda magin Nyakwara Mogi odhiambo ni endi. Jatendi mar Wiper Kalonzo Musyoka. Ji oseneno gima en nyako makoro dong' e pap majasunga makoro dwani mondo mi tang'ne gima ibiro godo kata kofuko pugno kata kofuko okopugno. Nyiswa ne ni
ang'o matimore, ang'o momiyo Wiper kaendi tiendu dwa yware chien kaka okang'o ne wacho chane, uno ng'ala maguda bede matindo moloyo jo KANU kata mana jo NAK Kenya kata mana jo UDP mar Jirongo. Erokamano ahinya mosonyo kwa Mogajwang ma neno e seche ma chalo kamagi ni oimoreo. Mana kaka jalo wache riwruok mar Okee ose wacho. Aparo ni wan kaka jo onagi. Na neno juma mokalo ko onagi wacho weche matek e social media kaka Kalonzo dwa uso gi kendo, Kalonzo ok dwa noriwre. To wacho mana wacho moro achiel kaka jo Wiper. Kalonzo osewacho nyadinweya ni oyie riwore gi Azimio la Umoja. To kendo Kalonzo wacho ni gin kaka Okee. Gidwaro ni Azimio la Umoja no obed Azimio Okee alliance. Okee gidwaro ni gin tingo parties gigo to gidonje Azimio Ukraine IB. Gimokwongo mamiyo ji pogore pa. Ene okwadwaro ni mondo wadonji Azimio. Wadwaro ni wadonji tiluongo koro ni Azimio Okee alliance. Mane wacho mokwongo. Mar ariyo, jatendwa mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho maber ni odwaro adieri. Wuoyo moro amora timo ka Azimio. Omiyo manyo Jubilee Party obedo motene gi President Okee. Nyocho kwayo President Niko yie nekech eno kodhi bedo a player in the coming elections. Ko no kwayo President ko yie to kaw thuolo ne kendo en mubed okang' mambele mar neno ni jotelo gi te wuoyo kendo bete winjruok mowinjore ma ka wadhi yiero to ywak moro ok bi bedo bang'e kaka coalitions osebedo gi ywak bang' ka yiero oserumo tiyo kaka coalitions bedo gi ywak. Omiyo adwa nyiso nyikwa Ramogi ni wan kaka Wiper to kendo gi party leader marwa ok ni wayware chien. Gima Gideon Moi timo e KANU ni e Okee. Gima Jirongo timo e UDP ni e Okee. Omiyo wariwore kata kawuono kineno tineno ka party leader mar KANU to gi party leader mar Wiper ne ni oko ne gin kamoro achiel. Omiyo waweuru notion moro ni atini Wiper yware osungre ok osungre. Kalonzo en ng'ama dhi school, Kalonzo en ng'ama somo maber ahinya. To kendo siepe e kinde gi Raila Amolo Odinga. Bor maonge jo siasa moko mago dhogi manyoro e kano biro siasa machalo Junet Mohamed gini. Mawacho kaka Kalonzo sungore. Gin kanye ndalo mane Kalonzo gini gore ne piny motegno gi Raila Amolo Odinga. Omiyo ado kwe joluo. To gi onagi te. Wateru weche mos. To kendo wabeduru joma ore gi joma bolore. Nikech gini wacho moter. To kwacho beter. Wawewu ba wach to kendo wawewu agoko. Okay. Omulo uno tito ng'wech wuok e Okee. Kendo yengo kasamane piny oyiengni. To uyiengni ma un bende wacho ni koro Okee no dong kanyo uno dhi e Kenya Kwanza. Koro kaendi ineno ka Okee pod ochung' maber koso nitie kaka Okee kaendi nitiere tungni moko ma inyalo neno in kaendi gi chien. An ago erokamano ne Nyasaye kendo ago erokamano ne Musalia nikech kane wafwenyo ni Okee ka en kama imadhe chai. Wanyalo go rally achiel wadhi waleme kanisa tiketonwa chai gokombe kwatiko madho chai tikelonwa mandas kwatiko madho chai gi mandas tikelonwa lunch. Koro kwa penjo to mbele chalo nade to kare gin ena ywaruok. Ineno kaka Fredo Kango nigi pek mar pimo kaka gitimo e One Kenya Alliance kendo aurumia ne kabisa nikech Okee ka ineno kanye gikelo tungni nikech ing'eni jo Azimio ginte kaka ncha giseikore to gimbe gikelo demands to demands gigo ok ni rach. Kendo nitie mana kamoro achiel manyalo yie gi Kalonzo nikech kano saluoke ing'eni jakom no saluoke to fwenyo ni ka jogi luoko to wacho ni odwa mana wuoyo gi ker Uhuru Kenyatta en ok odwa wuoyo gi jakom. Mano gima nyako ler kabisa. Kalonzo wacho ni wuoyo gi ker Uhuru Kenyatta ok wacho ni wuoyo gi Raila. To gima Kalonzo dwaro ni en odwa no bed deputy. To deputy ni to ging'e maler ni jo Azimio dhi golo deputy gi kor jo Rabuon kocha in the mountain. Koro ing'eni ma gima chane nikech ing'e mano nade to kini Azimio. To dong cho wacho mano ncha giwacho ni iluongo ni irreducible minimum. Ma osebed kiwache Kenya Kwanza. Gisa wacho ni namba achiel ka giseriwore ka to nyaka gibed gi Azimio
One Kenya coalition. Ma joka be wacho ni mano gima pod giparo, ginyal timo kamano. Namba 2, Kalonzo dwano dhi kucho kaka gin jo okano. Kasto giwacho ni gidhi bedo piny, giwinjore koka gidhi golo president. To nyiwinjo kata ka jakom nyosi yiene gini sawa, gidhi kelne gi delegates, gidhi migi delegate 22 ji 20. To mano nyiso ratiro ni kador so dwaro bedo namba 2. Koro king'iyo Oka ka gimiye nyisi ni Oka gin serious. Mokwongo po gilanda yanga ni gidhi kure. Wach mani mara gidwa bedo jakom kano luongi NDC gidhi NDC ma Jubilee lakini mar jo ODM ogidhi. Iso ntie kaka ogiwinjre, ntie kaka gineno ni ntie jakom pod nyalo luoko Kalonzo. Namba 2, king'iyo gi neno ka Martha Karua noko attend NDC gi kaka ma Jubilee noko dhi mar ODM. Iwacho ni noko to kanyo duogo iwacho ni ne odhi Kirinyaga. Ere kaka onyalo dhi Kirinyaga to ntie national important activities. Koro ng'amo dong kama neno ni bete serious en mana Gideon Moi kende. To gi Jirongo, ma Jirongo be chama manyo biro go matin ni. Embe ngeno dhi chung mana governor. Kech king'iyo Oka be ng'eni jog bok serious. Jirongo chung governor Kakamega, Gideon pod dhi chung senator Baringo, Martha Karua dhi chung governor Kirinyaga. Koro ng'ama ni kanyo mabede serious madwa presidency ka ok na Kalonzo kendo madwa. Okango kino wiye ka endi mang'eny sana. Ana ero gadieri. Omulo na kwero nyocha manwan kode kani owe siasa magoche dero mudi nyono. Mano siasa magi. Namba 2. Migosi Kalonzo Musyoka en migosi mabende jo Kenya ng'eyo. Mosetiyo tije madongo. Sani koro loso weche mag peace in South Sudan. Migosi moluor. To king'iyo kako timo negotiations gin gi Gideon Moi, Martha Karua gi Jirongo. Itime yo mamuol, yo maonge dhaw. Wawacho manadiera to wawinjore. To kaka nasewacho mokwongo cha. Winjruok dhi mbele kata sani. Omulo onge gimong'eyo wach Oka. Omulo ong'eyo yellow fever magilando masani ntiere outbreak. Mane gimong'eyo. Omulo ne ni Oka. Omulo ne ni Oka to nene Oka eno yawo dhot kwa donjo ka jiwinjore koro eno rito we oko. Koro gijokia. Iwinja. Koro nyaka nyisi nikech kata mane en kocha nen ga oko. To wan kaka joma ne wane iye kacha wang'e gima timore. Namba 3. George. Wabedu jo adieri. Senator Gideon Moi ma chairman mar Kenya African National Union ma bende an jawacho makanyo osewacho ayanga ni wan wang'eyo kumwadhiye to wabiro riwore gi jogo ma pachgi chal gi marwa. Jogo ma pachgi chal gi marwa mwasefwenyo gin Jubilee to gi ODM. Mano wasewacho. Martha Karua osewacho ayanga ni wan e kidienje mag riwruok gi jogo ma bende paro kaka wan. Kalonzo Musyoka osewacho ni en kata nen gi makosa moro matin gi kinde gi Raila Amolo Odinga. To mago gik mano osetimore mokalo. Mago ok ong'i sani. Gimong'iyo ni sama koro wadhi yiero mar Ghana 2022 ni to watimo nang'o? Mago weche madhi mbele. Jirongo to nosedhi kata mana advance team ni e kuchoritowa. Iwinja. Koro omulo owe mos ode nyuok nikech gima omulo temo wacho propaganda. Ing'eni en gima rach mogik. Ka Musalia Mudavadi jatende no lando ni eno dhi chung president to kose lando to koro ting'o ne ng'ato bag odhi e party ma koro en onge gima wacho orwakne lewni maratong koro en wuotho oluwo bang'ine oluwo bang' Ruto ka nyathi nyaguok oluwo mana kama mano jatelo ma ok onego mi nafas Kenya ka emomiyo wacho ni George Bati nyaka wariwre. Migosi Uhuru Kenyatta nowacho ni riwruok ema duong'. Gin ginyisowa ni kik wariwre. Ne gidhi loka gidhi wacho ni Kenya ikwalo mbulu. To ng'ama wacho ni Kenya ikwalo mbulu to nie sirikal jalup ker ene sirikal. Mano wich kut maduong' manade. Wadok nikech luongo nyinga ka. Duoke matin kasto nitiere penjo moro man godo kasa para ni penjo nendo kata Jacob biro duoko. Ing'e gima mora kaka wacho ni ene jawacho mar One Kenya Alliance. To wacho maler ni gino gidwa deputy. Mantie ni kara gin gidwa ma speaker. Kata telo moko matindo tindo kendo wagone mos ne Kalonzo nikech one go be no digi focus. Namba 2 wacho ni ginyalo chung ayanga kendo ginyalo dhi giwacho ni ginyalo dhi nyaka mwisho ginyalo deliver president karango magi yware ne mapod girito mondo migi gidhi gindikre gi azimio one go be ni gidhi ka gidhi ni gidhi chir to gidhi siasa kisera
Kagoro gin magirito. Honorable members. Kaendi Jacob nigi duoko. Gima chandi no Jacob nigi duoko. Agombo wacho kama ne nyikwa Ramogi Jwang. Omulo hero weche moko ma weche winjo. To kendo kako kango owache ni omulo hero siasa moro mar tiedero. Owacho maber kacha chako unyiso ji ni Okee ne okodhie e launch of national delegates mar ODM. To Okee nigi jotelo madongo dongo karibu 4. Gideon Moi waneno kubiro gi president. To kendo waneno ka Chirao Hali Makwere mawuok Mombasa represent Wiper. National Delegates Conference mar ODM. Omiyo wacho ni omulo. Okee no join bang NDC mar Jubilee. Okee no join ne gibiro gi president magi join wach mar ODM Kasarani. Omiyo an kaka an National Youth Leader mar Wiper nadhi kono mbele makendo jatenda machira Hali Makwere mane represent Kalonzo Musyoka na wadonjo kode mu obedo ma nyasi no rum. Tadwa nyiso mulo kendo ni Okee nigi jotelo mwalure Kenya. Nyis nyikwa Ramogi Jwang aparo gine magidwa ng'eyo tielo. Nyiso nyikwa Ramogi Jwang to kodo mulo ne keto mule mane wacho weche mag winje tiedero. Ma propaganda maduong'. Okango oda. Okee nigi jotelo muluo. To ne waneno kari gani gachago ma is just a mayor. En manager MP jaod bura kamoro Central Coast. No golo wach moro. Nigin to kane ANC gi Ford Kenya ne biro Huda, riwore gi Huda, ne gisetieko wach mar deputy president. Na neno ka Mudavadi ANC ugolo statement ka Mudavadi otingo bag America Coast. To wetangula to kuru chungmani wigari ba wach weche madongo dongo ni mago weche mibiro wach bang. Omiyo duoko no osiepwa momulo. Ni gin gibeda mos ne gisedonje gini gin kata komigi Clark kata je yuecho makaruto nikech Ruto ko dhi bedo opposition leader ko komigi kata mar yueyo compound gibed contented nikech sirikal tidhi los gi Okee to giazimi okangan tire gi wach moro kapok imedo maendi en ni sani endi nyaka kama wachopeni nitiere jok ma jo Kenya osegoro moneno ka gima ema dhi chung laro kom jatend piny maendi en Raila Amolo Odinga maendi en William Samoei Ruto nyaka gi sani king'iyo kaka gibedo ka giwuotho ka gisero agenda giuso agenda margi nyaka sani endi ja Okee mane mosewuok moluoro piny Kenya mawacho ni an bende adwani mondo mi achung abed jatend piny makata koponi dang giwach niya ombulu lwar kuome to dhi bedo gi tich mayot mar mondo mi ochiwre jopiny oyie kode maendi iparo ni ok nyal ywayo dwaro mar Okee chopo e debe kendo golo jatend piny ok nyal ywayo ngang wan kaka Okee KANU Wiper NAK Kenya UDP ne wachako wuoth motegno kami mana examples matino tino no wadhi Kitui wadhi Machakos wadhi Makueni wadhi Kirinyaga wadhi Mombasa wadhi Bungoma wadhi Trans Nzoia wasewuotho kendo jopiny osewinjwa ting'e gima jopiny nyisowa ni wayie gi paro maleo Okee paro leo mbele ber mane gima jopiny nyisowa to sama ginyisowa kama to gikonowa niya to dwa mor mondo mi uriuru gi Azimio nikech kwang'iyo kaka gini dhicha jaratong' cha biro chichowa jaratong' cha biro duopi jaratong' cha jamibadhi jaratong' cha ng'ama nigi agawa were uru kode wawacho maler ni wan king'iyo onge gima nyiso ni sani ji ariyo kende ema nyalo bedo ker mar piny ka onge gimomiyo anyisi kamano ng'ato ang'ata nigi ratiro mar katiba mar chung president jotendwa jodongo jodito mag Okee no wuok oko Gideon Moi no osiem gi KANU odhi ochung Martha Karua no osim gi na Kenya odhi ochung Kalonzo Musyoka wuod Ukamba osim gi jogine Wiper odhi ochung Jirongo no osim gi joge mondo odhi ochung omiyo tiende ni gimoro amora nyalo timre ing'eni siasa ka George Bati gima mondo jo nyikwa Ramogi Jwang ong'e gimoro amora nyalo timore e dakika machuok nyalo timore giwacho ni ndalo achiel e siasa en ndalo maduong' ahinya koro wan to kaka wan joma olony kendo joma ong'eyo ni mbele kae nyaka ji riwre nikech mane gima duong' ahinya waneno ni bende dipo kaka wariwore Azimio kod One Kenya Alliance to waloso gimoro maduong' manyalo konyo jo Kenya duto te oganda mawinjo wasani maneno wasani nyikwa Ramogi Jwang gimo wakwayo riwruok cha nikech ing'eyo kidhi nyombo to mi nyako tibiro gi nyako dalau isechulo dho to koro nyako chenjo nyinge to wacho niya an niluonga ni Rosbella
to koro iluonge ni Rosbella Okango. Tiende ni koro nyinge cha koren wan kanyakla. Emomiyo owacho niya, kwadhi nyombo, koro arus mar Oka to gi Azimio timore. Koro iluonge ni Azimio One Kenya Alliance. Mano e gima chicho Omulo. Omulo koneno arusni, arusni buoge, wan wakone ni bicham kek, warwaki, to gimoduong' mogik, kegni en mar jopiny te. Ok wadwar kek maratong'. Kek maratong' ni ok bi konyowa. Wawinjo mano Okango. Omulo. Okango kelo wach moro kaendi mar dhi e kisera. Idhi yudo nyako to berndi. To gima chandi kode en mana ni poko yie mar loko nyinge. Iparo ni ma inyalo tami dhi nyime gi kendo, idwaro nyako koso dwaro lok nyinge? Kapok aduoki, nitie ng'ena adwa ni miya time maber nikech iketa kind jo ODM ariyo. To gima dawacho maber, gima dawacho maber, lenga miya uru thuolo, imba mi thuolo Okango, mi thuolo. Omulo mi thuolo. Jacob Jawai. Omulo with the draw. Order. Omulo with the draw ni okenda. Kaka egi wuoyo. Koro ada nyiso Okango gik moko ariyo. Ni wan kaka ANC nwabedo gi National Delegates Convention. Mane wasiro Musalia kaka bedo ker mar ANC party. Kako wariwore kaka Kenya Kwanza, onge kama wasiro memua wacho ni koro Ruto president, Musalia deputy kata ng'at machielo en ka. Pok wariwore kaka jo Azimio be pok wariwore ma ng'eyo ni president gi man. Koro warito wadhi bedo gi delegate kech UDA dhi bedo gi NDC gi tarik 15. Makoro gidhi sidho Ruto ni Ruto machung' madhi kaw flag margi mar UDA. Ka gisekaw mano ma gisidho Ruto to wadhi romo. To kama wadhi romo ni ema koro wadhi yiero ni president bedo ng'ato deputy bedo ng'a. Namba 2, Ruto bedo e government. To nyaka no bedo government inyalo ng'iyo kigo picha te. Ruto pok no dhi ga oko. In fact, Ruto onge kuma president Uhuru Kenyatta no miye ga teko mar dhi oko kata America kuonde UK. Nyaka no yudo Musalia. Ma is a diplomat. Mong'ere gi wazungu. Musalia moloso ne yo. Makoro riwe maber motere oko. Kech mane e daktari of the economy. Linga amiyo kech mane ana wacha diere. Okanya wacha ngiriam. Koro mane mamiyo Musalia is very important ka e coalition mar Kenya Kwanza. Nikech no kasa ne gidhi wuoyo wadhi wacho weche wa mag economy oko kucho nikech e democracy America e kama utingo democracy maduong' sana ma rito democracy e piny mangima. Koro ng'eni ko wacho ni wadhi ywa kucho wan ok wadhi ywa, wan wadhi nyiso joka nikech waseng'eyo kaka jogi dwa pango tich. To wambo waseng'eyo to wan wanyiso gi ni wan ok onya bedo piny wadhi nikech gionge numbers mane gima giparo. To koro mogik kama ge joma advice joka iluongo ni jo science. To nje nyiso Okango ka ni jo science ni ene kor yamo. To nje nyiso no borogore piny sian obogore piny gi sian kabisa. Ting'eni mane gima timo nikech ka gine magi advice joka nikech kati wach nyako cha. Ing'eni nyako nyalo sungore ni inyalo yudo nyako to nyako ni kiyude tiyudo kata ka cousins mag nyako ni machalo kaka koro Charity Ngilu, Alfred Mutua, Professor Kibwana, mago cousins ge. To cousins ne koro se sae nyise ni ko kidwa biro kone. Karwan wasedo. Nyie neno kaja komnyo di Machakos piny obogo piny kech numbers ng'eny. Koro ng'eni nyako ni kasungore onge value ne reduce. In fact sani bech gi ni piny kabisa. Masani ka ogi decide kuma gidhi kana koni gimos nikech akieko to kuma gidhi. Jacob ogi decide ni gibiro Kenya Kwanza kara gidhi. Jacob Omulo wacho ni sani bech Oka medo lwar piny nikech deko mar jatendi Kalonzo Musyoka donjo Azimio la Umoja. Ado wacho ni Omulo apa ni oko ginene ok som siasa mar Kenya maber. Nekech inyalo paro let me just bring it from Tuoto. Inyalo paro Tuoto ka ji no dhi Uhuru Park. To migosi Raila Amolo Odinga wacho ni Kibaki tosha. Joluo te mane weyo kata ni Raila ne dhi chung'no no gocho ne Kibaki. Mano nyalo nyisi ni gimomulo wacho sani en miriambo gima has been tested and tried. En mana ni Western Kenya kende ma wang'eyo, waluye ma wang'eyo kende ni Raila ni gimbi moro maten kono. Lakini kuwa bire weche mag Ukambani anyalo nyisi kawuono ni kata mana Raila Amolo Odinga ng'eyo
kata mana President Uhuru Kenyatta ng'e ni without Kalonzo Musyoka ma party leader mara Ukambani ok ginyalo yudo coach Wakamba. Nikech Wakamba ong'eyo ni kiongozi margi jatendgi en Stephen Kalonzo Musyoka. Omiyo wadwa wacho ne i mazungumzo i weche mwawacho kaya kata i wuoyo ma ji dhigo mbele. Nyaka wa treat jatelo mora mora gi luor gi respect manyalo. Adwa wacho kata ka ni without Gideon Moi onge kura ma Raila Amolo Odinga nyalo yudo Rift Valley maloyo kako nyalo yudo ka en gi Gideon Moi. Nikech wang'eyo ni siasa ma Kenya ka en tribal. Kung'eyo magi, ang'o ma mono ubiro mapiyo mondo modonje riwruok moro makuro ji ochung'e ma wacho ni wang'eyo ni magi matimore, twada ni mondo mwakony mondo mwager piny piyo piyo. Ang'o ma mono donjo mapiyo? Gima wawacho en kama Josh. Wadwaro ni mondo wabed gi winjruok nikech sirkal to wadhi loso. Lakini wadwaro ni mondo wabed gi winjruok moriere tir to kendo jo Kenya ng'e ni mae kaka Oka gi Azimio owinjore. Maka yiero setem ma ng'ato bedo president, ng'ato bedo deputy president to ji loso sirkal. To ji ong'eyo ni Oka cha to gi Azimio nowinjore kama kama. Koro nego time kama. Nikech winjruok mosekalo ka inyalo paro kata mana tuo to. Ka Raila owinjore Kibaki secretly. Neno ko tieko mana higni ariyo kende to Raila osegwe oko. Koro kata choko miye, koro kata kichiraoli makwere gini nyalo mana wuoyo kode kaka ne nyadwaro to ne jatelo iye kanyo. Inyalo paro kata 207 Grand Coalition Government. Kaka Raila nobedo frustrated because of MOUs mendiko in secret boardrooms to kelne jo public mondo gi. Omiyo sani wawacho ni ka wadhi Azimio One Kenya Alliance to nyaka wabed gi winjruok ma ng'ato ng'eyo ja Kenya moro ng'eyo ni ma e kaka Kalonzo, Gideon Moi, Cyrus Jirongo, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta owinjore ni gidhiti. Ma bang' ka yiero setem to onge ng'ama ywak. Wan kaka wan jo Wiper wan gi share, jo KANU nigi share gi, jo Jubilee nigi share gi, jo UDP nigi share gi. Kasto ko waweyo ne jogi be nikech wadhi duogo BBI. Okay. Okango nitiere chich moro ma jo Kenya samoro nyalo bedo godo e wach mar Oka kaendi. Martha Karua nitiere kanye nikech king'iyo seche moko obiro seche moko kobi obiro to kobi. Ang'o matimore kaendi miwane ler kaka jawach lo oganda ma jo Oka? Kapok ami ler kaka jawach lo mar Oka, adwa paro ne jo oganda Luo ma bende nenowa gimoro achiel. Yes. William Ruto nende owacho ni nokono Raila ni joloka wasunge ok go kura. Magi mane Raila dhi omo loka ndalo cha mano ne ketho sa kendo no dhi ulo Kenya ne wasunge. Kawuono Musalia Mudavadi moting'one Ruto bag ka gichomo loka. Mano wich kut maduong' ahinya ma watimo mos jikwara Muga Jwang. Wakwayo ng'uono. Namba ariyo, wan kaka jo KANU madongo mo jatendwa en Migosi Gideon Moi waselanda yanga wakelo Martha Karua makore wachoni Martha ni to jaratiro ndi mama ni jaratiro ndi mama ni okidi pim gi joratong nikech en ko wacho ni owacho to wacho ko dagi to dagi mane gima joratong oluoro sani koro gisere abiro kanyo okadwa ni Kenya kwanza kanyo okadwa ni mondo mewache na ang'o mi Martha Jacob no selero gini yanga Kaji dhike to kok gi egi mora mora nyako bed gi maler gi minene lela okodwar gik miso e buo mesa emo mineno ka Martha jaratiro okoyie kodu ok oyie kodwa oyie kodwa emo miyo ineno kata ka picha ne koru ulongo picha ne Oka mane emo miyo undogo picha ne kechen kodwa to gima okoen go gadieri ni kumwadhi echa bende ratiro mo wanogo e Oka kacha be biro nenore kocha mane gima miyo ineno ka Martha wacho ni wang'iuru gini gi koni, wang'ie gi koni, wagoye picha, wagoye randa, mondo bed mayom maler. Tadwa singonu, ikwara Muga Jwang. Ni weche osego randa, weche yom. Wik makoro wachako ni, weche dhidhi mayom. Nekech wang'eyo ni jaratong, koa miyo nafas, to Kenya kwisha. Okwana miye ngam, katieko, watieki. George, nyaka wawacha dieri. Nekech wan kaka jo KANU wachung' ne dieri to gikwe. Peace, love, truth and unity. Mane gi mwachung'ne. To kwa chung'ne adieri kotelo Migosi Gideon Moi. To no nyiso ania wang'ni. Owacho gi kisungu ni wan gi resources, energy and time. To no wamedo moni koro wan gi resources, energy, time and tools. Tools ma wan go gin mage. Tools ma wan go en ni riwo jo Kenya duto te. Wan gi maendeleo, wan gi manifesto ma wacho ni nyaka wariwre, wan gi manifesto ma wacho ni wago
wakiroko gine weche mibadhi mano gimwase wacho kendo jogi oluorowa kabisa nikech ka giwinja ni mibadhi to giringo nyaka nyandwa emomiyo mbele ka tich ariyo ibiro neno mana giwangi. Nyakwara Mogi, maendi en chenro mar Ratil kendo kaendi an koda yawuoyi adek ma owuok e duond buche mag siasa mopogore opogore thur kaendi. An gi jakano iluongo ni Fredrick Okango kendo jawach elo Oka. Diere kaendi an koda Junior Omulo wuoyi mawuok e duond bura mar Amani National Congress kendo entiere Kenya Kwanza. Batha kaendi machiegni an kaendi koda Jacob Omondi maendi en wuod Wiper embe ne entiere One Kenya Alliance kata Oka. Giloso ka ging'iyo wani to ginyiso wani to ang'o matimore e siasa mar piny Kenya gi sani endi. Diponi Oka pimo mana paro koso gin gi yo ma gidwani mondo me gilu ng'ar godo e tokji koso en nyochuno ni nyaka gidhi giriwre. Maendi en achiel kuom gik molose ka bende wang'iyo weche matimore ka koda kacha piny Kenya gi sani endi. Omulo in ke ng'iye Martha go tiklo e Oka kar kaendi. Odonjo to wuok mara ni odonjo to ieno ong'iyo gima nie yo to chako duogo gi oko. Dipo ni nitiere gimoro e Oka kaendi manoringo ma ji ok ong'eyo. Martha ng'eni jogi lazy jogo Okango gi lazy kabisa nikech Martha en kako wache maber ni en jaratiro to nichi yudo ni nichi nano niche onego bed ni sign agreement moro ka to Martha karo ochako wacho ni miyauru time mondo asom gima undiko ni mondo kechi jogi dwa soye tol to tol midwa soye no poko menye monge kaka gik moko timore koro miyo poko miyo gi time odwa ng'eyo ni jogi gin serious machalo nade. To en gima rach kabisa Okango nyalo wuondo jopiny ka nikech ana sinyiso gichalo joma rito mondo ng'ato many mwanda ka gisefwenyo ni ng'ato dwa mako mwanda koka gidwa go nduru niya ni we uru mondi wadwa ni mondo wa negotiate. Anada penjo Okango ni koro kata udhu mundikru nikech uwacho no luoku ni neno kaka Lonzo ne wacho no luoke to siasa ka iluoko ji keja kaja kom no luoki Kibaki to koro en adier mane mudhi bedo go ni kopo ni usain sani ke chudo ka signing ne mudo ka gima duong e gima mudo ka gima duong ni mane gima koro dwa ng'iyo ni nyaka wasain in unu gima rito ni nyaka wasain to gima mondo ng'e pachu ni sani ka ok decide no join Kenya Kwanza kata join Azimio to bechigi sana selwar ato mano gima nyalo nyiso gima okapando to gima Jacob tam wacho nikech owacho ni ong'e siasa ada paro ne tuo tu kiyudo joma noriwore gi Kibaki joma niluongo ni the Rainbow Coalition the Pentagon magine chama mano tegno king'iyo DP mar Kibaki ne chama man gi tiende chama man gi ji king'iyo SDP mano chung'ne gi Charity Ngilu en gi chama man gi tiende chama man gi ji king'iyo LDP mar Raila Odinga mano wacho ni tingo nyono gweno ng'eno na nyise no wasechenjo mwany madho sup to LDP king'iyo Jakom ne gi ji kicho duogi ng'iyo Ford Kenya mano chunge wa Malwa kijana wa Malwa ne nigi ji to mane king'iyo sane jomori wore gi jo Alliance miwacho ni koro Azimio ng'iyo jo UDP nitie chama moro obedo form ginene Nyamira mar iluongo ni Matiang'i onge tiende ng'iyo moro iluongo ni PA moro wuok Kilifi ni magi chama masano riwore ni koro Jacob tam wacho ni koro mane tuo tu iluongo ni Mother of All Coalition masani moriwore gi jo Azimio magi joma omaka maka Jakom uliere koti ma Jakom nikech gimanyo tich oluore gi jo Oka oluore gi jo PA joma gin te ging'e ni Jakom ne manyaka gimanga maka kode kama lakini gima gikele Azimio ka onge gin joma nyiewo in fact waloda Jacob ne giwacho jo jago mbwacho ni kwa Mogi jwang kama kiongozi maro Omulo Junior kae Musalia Mudavadi no se chungkura president 2013 awinjo ni en ga jatendi ndalo moko mokalo chien no se chung president 2013 moyudo kura 300 Kalonzo Musyoka bose chungkura 2007 moyudo kura close to 1 million Raila Odinga 1999 lenga order Omulo put record straight wanyalo ng'iya ne pima ne kind Musalia Mudavadi gi Kalonzo Musyoka nikech Kalonzo Musyoka to nochung ndalo ma 2007 to yudo kura close to 1 million Mudavadi obiro chung 2013 ka registered voters oseka nyaka medore to yudo kura 300 komedo gi moko mano yudo mane in Western komedo gi moko mano yudo kura 500 in total
Makata running mate, it is on record. No ido miadek Western, where in his backyard no ido miadek. To come dogi moko mano ido oko diaspora, no ido kura 1,500. To kata running mate ne no kogone kura. To Kalonzo Musyoka mine no kuro wacho ni value gi kuro dok piny ma party leader mara. Osechung kura 207 ka registered voters ne put in kabisa. To no ido kura close to 1 million. To sane Kalonzo Musyoka nigi kura 2 million giwi. Mompiro kamara che. Tado wacho ni kura bugajwa. Ni kat governors ma Ukambani ma Eastern. Okunyal kilo kura mar Wakamba. Kura mar Wakamba nigi Kalonzo Musyoka. Mane momeyo ineno kata ka migosi Uhuru Kenyatta. Wacho ni nyaka okariwe gi Azimio. Mane ka gin sure ni ji nyalo yom. Omiyo wadwaro kono jo luwa. Nyikura mogajwa. Ni waweuru korwa. To kendo waweuru ba wach. To kata leaders wa moko machunge MCA ko be moko matino tino miyombo ke kwa Alfario Alfadeka. Owe ba wach nikech gin gi kia gima it takes mondo ngato bed president ma Kenya ka. To katieko hadwa kwayo nikech adwa nyiso mulo kama. Ni sani mano dhi negi dhi Uda ka gin gi MP apaga chiel. Sani ko kata MP apaga beriyo for the MP apaga beriyo. Sani ko gidongi Malala ma senator to gi Wetangula ma senator to gi Adagala akia kata post mode. The rest osedoke DAP mar party ma ni Azimio. To kendo ko sani kalo Mudavadi neno ka ko donga ni en kata mana wako kata ngama nyise kata ni sweta choko nego dhigo America ko magala ni scarf mo magala no mano siasa ana yegi ma Jacob wacho kendo olere ma okanya lere mo ingo kan tan gima da kwero jo mulo gin jo miriambo tingeni iwacho ni jamriambo koth biro goyi koth biro jamriambo koth biro goyi koth okayo ineno ingeni omulo kelo miriambo moko madongo wakwere ineno miriambo machalo maruto wan wang'eyo kumwadhiye to oganda luo anta kwau an wuod maya Omabei kabondo kasepul kakelo kokwanyo wuod kacha omulo ni tingeni jagweng'wa wakwau oganda luo kura en kisera waseru kura yawa wang'eyo kumwae Raila Amolo Odinga osetiyo ne gini osemanye Migosi Kalonzo Musyoka osetiyo ne gini osemanye ne gichako iga gana 2013 gichomagi giyombo to magi gidhi 27 giyombo omagi kata no magi kata no mano gima koro ibiro wach bang'e lakini gimwang'eyo kama koro wachomo terni waneno gini kama tiela 12 ang'o ma mono wa mondo mi wariw gi kanyakla nyikora mogajwa mondo wadonj kumono donje cha kanan mane bedmos kanan mane migosi wacho no migosi Raila wacho no waneno lokacha koro wawe uru bedo jomibadhi ma waringere kono wane kono wayanyo jotendwa wayanyo jodito kik wayanyo jodito waseruru kura mondo wadonj kanan kanyakla wan Gideon Moi Martha Karua Kalonzo Musyoka UDP wadon gi sabangi nyakwara mogeda ni mondo mwakau yweyo koro ge sani endi yweyo ni endi terowa mondo mwayud mago mwaiko makoro mosade ke wangi udhiambo ni endi nyakwara mogibo yodo ge weche wa manyien ge sani endi wakunga kawa ni yweyo machuo kawa duogo twakporo twere ye kar kandi an kandi gi chwa dek mabende twaro wache weche mag siasa mar piny Kenya kiki di mabori nyakwara mogi kete manaka Kitume mawakelonu otenore endhadho maggi kawa kikogi makare yud thumbe miero mapachoka kama mzuka umepanda twende mpaka chini kod pinje maoko baby from my command like zombie e chenro mag tiedero ngoma uwake kimwaga pesa ndalegeza Tum Dagmor Ramogi Night etera diane gala Magite mana Ramogi TV aido gari tera we go Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore.
Bug jodongo wacho e dhok marapar matinda dek ni dhako chunye en pesa. Makata isuka suka wi mitindo to kionge pesa to dawi. Makata idhi e gym bibed bonsa to kionge pesa to chunye pod dawe. Makata isoma kisungu midhumo kisungu to kionge pesa chunye to pod da. Dial *811*446# to get Jadongo Dongo. Candidates, good luck for the forthcoming national examinations. Jopuonjre ma joklas 8 ma kwan gi oheo milion 1.2 e Kenya mangima koro ikore ne chako penj margi mar KCPE odiochieng' makiny. Sasa kufika hapa naona gari ya maaskari ya polisi na shangaa nini yenye inatendeka hapo kwa kid. Ni kitendo kibaya sana kutoa uhai wa watoto. Bogi kuyo kwa gweng' ma Muyala e kaunti ma Kakamega bang' nas moro nego nyithinde 2. Jalup jatend Kenya William Ruto chopo e boma ma London e piny Ingereza ne limbe mar ndalo 3 bang' limo piny Amerika. Machiegni kendo nyakora moga juang' ma en chenro mar Ratil jumapil ka jumapil bang' yudo weche manyien wang'iyo ni to Ratil oyiengore kod ng'agini e siasa ma piny Kenya kar kae ndika kod chieng' medo bedo bende ka siasa medo lokore kaka ji bende medo riwo paro jomoko bende pogore paro mane momiyo dhiambo ni endi amora ahinya ka rwakni machiegni kendo e tielo mar 2 mar Ratil kama wang'iye ni to wach mar One Kenya Alliance dipo ni gipimo pap koso nitiere pogruok moro ma nitiere geye ilero kar kae ndi koda jawach e logi luongo ni Frederick Okang' owacho ni siasa mar Okee en mana mar bedo ni adieri nyaka bedie paw siasa kar kae ndi gima bende aneno ka Junior Omulo temo kwedo owacho ni jo Okee winjo bed ni wuok oko mondo megiriere tir gima gidwaro moloyo bagni kapok giwinjore kata mane odgi mano bende wach ma itamruok kar kae ndi koda Jacob Omondi ma bende wuok e duond bura mar Wiper nyakwara Ramogi machiegni kendo kapok sudo kod wach mane wawacho kango kane watieko mabende nano kumulo tingo bare kar kaendi Ratil mit ndi mede urusa nyako bad ka wuok uyoma wacho kamane ero kamana inyam Kevin ka wuok Kisumu penj na ja Kenya kwanza ni to jatende odhi mana Amerika to ne owacho ni kuo mar ombulu neno Kenya kae to Amerika modhie wacho kamano ang'o mane omiyo ok owach gino kaendi odhi mana wacho Amerika mano wach mopenj kar kaendi Casto Anel engineer mawuok Migori wacho ni ja Kenya kwanza is telling the truth wacho kamano manjuluongo ni Anel engineer Casto kar kaendi ng'ato bende ndiko kako wacho ni onge gima iluongo ni Azimio One Kenya Alliance wan kod party mathoth ma oseriwore gi Azimio deni moro ka moro dwani mondo mi nying gi obedi e riwruok koro dwa bedo gi riwruok mane mano penjo ma nyikwara Ramogi penjo kar kaendi Junior ne ang'ado wach moro ka samani wadhi e yweyo wach ni to ang'o mani dwa wacho an gima danyiso kango ni giwe pimo wiji nikech ing'eni koro gimiyo wi wapongi wadich gi gik mang'eny nikech wadwa loch kendo jopiny ni gidwa go kura koro ka gin pod gidwa sungore ni pok ging'iyo ni gidwa dhi kure giwe pimo ji wabowegi ni fact wan kaka Kenya kwanza wan wang'iyo gi nikech ka ok gidwa decide to gibo bed irrelevant nikech wanosenyiso gi ni bechgi ni piny sani kopo ni wigni ka ok decide ni kuma gidhiye to gidhi adhiya nyaka debe nikech ok ane gima ne gisik mana ka gibedo piny ni wadwa ni wasain koro gidhi sain ni gidwa dhi kuro ka gidwa decide to gibed kanyo gidhi gimany kura kaka jopiny okango daka chielo Omulo ni okango no lieko gimoro kae ni nitiere kaka Kenya kwanza temo gwelo Martha Karua gi okadier ng'e dipo ni ma endi adieri moro nitie in fact okada wacho nikech ing'eni okango ero ga pingo gik mokia tamba da puonje siasa nyocha oro negi Moses Kuria Okiro Moses Kuria ntie gimiluongo ni une manuoro Moses Kuria ntie Mount Kenya miluongo ni Mount Kenya Forum to forum ni Martha Karua chairperson Moses Kuria nika Kinjuri nika Kabogo nika to nyina no kaka Bogo gine gite gine Kenya kwanza
Koro Martha Karua gima chando Martha Karua ka One Kenya Alliance kenjo paro ni magi joma wigi ler ma ging'e ni ka giwuok to giwuok atiro ni gidhi kech Martha Karua temo nyiso Kalonzo genia wadhi ir baba to kar wadhi uru chon mondo koro wadhi wapang piny nikech okango siko mana ka wacho ka ng'e ni gino wachiegni go uchiegno kanye to ubedo kano pod urito mondo nyiew ubedo kwanza uriworu mondi koku ng'e ni piny odhi kawo osetemo nyiso genia ni kare wadhi ane uru to yudo ka jogi gin gima ging'iyo nitie Kalonzo en personal en odwaro ni kuchocho ka ok miye pesa to idhi miye Omulo ok nyal wuoyo ka jakanyo to koko dwaro Omulo ok nyal wuoyo ka jakanyo penjo no Omulo ok odwoko nikech okia iwinjo Ango mi weyo Omulo yambo ne nyikwa mo ane wuon chenro ni ane mapenjo Omulo penjo adwa ni mondo mi odwoko ka nitiere wach migwelo godo Martha Karua to dwoko ni nitiere wach magiseoro Moses Kuria koro we mondo aduoki ka jakanyo mondo Jacob oduoki kaka jawaipa iwinjo Omulo ayie kod wacha dier ni okaka ema weche lere kendo ji dwaro bire oka emomiyo Martha Karua no biro Moses Kuria nyicho biro kawendo kobiro kawendo to anyise ni wan kaka oka nyaka obed joma ratiro jo adieri oneno ka tekne sign gi Martha Karua oda Omulo jaji bambe cha iluongo nango jibebe jaji bebe miluongo ni Kabogo no biro Mwangi Kiunjuri magi wachone poko biro to be otego biro nikech oneno ni kaka oni weche maler koro gima temo wacho en niya okaka gwelo ji ogwelo duond buche madongo ang'o ji ok moke koro ji moke ne tuondi chomoko juondune mage jirongo ne kacha Wiper Kalonzo Musyoka ne kacha Gideon Moi man gidi ni kacha Martha Karua ne kacha ji omoko kendo nigi mbi to gimomiyo Omulo iye lit kendo neno lit iye lit nikech oneno ka jatende mane nigi nafas koni to no wuok no wacho ni earthquake omuonye koro sani en tije en tingo bag ka jidhi Amerika tigo bag apenjo kiwuok oko madeshono delegates ogweli di chung president to chaki ni tingo ne ngato bakiri sugo yawa katieko Omulo adwa koni siasa ming'eyo to onge inisomo gi etie dero kimadho nyuka to mano be ber to gimo wan wawacho kaka jomosomo siasa wawacho niya siasa ok biye ga goko kaka goko makoro keto yanyo go president uchunge mtoka yanyo president mano wan waonge go wan wachano chenro e loka e ground chenro wachano ne joratong en chenro ma obiro miyowa kura 70%. Kalonzo wuon Musyoka muneno ni anyiso iko oganda kenda kwayo gi muolo abiro ka muol kayom niya Kalonzo wuon Musyoka ni to gi wuod Moi miluongo ni Gideon to gi mama miluongo ni Martha Karua ni jogi ka oriwore gi jakom moloso wach ni maler kaka wapange ni to dakika achiel to watieko gini to ka ok giriwore takwayo kik uywagi emomiyo sani wawacho niya riwruok mar duond buche e yo ma obiro terowa e sirikal Omulo gi lange to wacho ni kik wariwre nikech gin gimadho nyuka sugoi giluoko sande sugoi gitero e rombe sugoi mano wan waonge George agombo wacho kama an youth leader mar Wiper Democratic Movement ma iwachi adier Omulo wacho miriambo moko kama dwan ya gole it nyakwa Ramogi Jwan number 1 owacho ni Mwangi Kiunjuri kiano wacho ni riwore gi Kenya Kwanza Mwangi Kiunjuri no wuoyo kawuone news masapa no wacho ni gin kaka tip TSP ok gidhi make form collusion sani nyaka yiero to gibiro loso post election collusion mano gima Mwangi Kiunjuri wacho ni gin Mount Kenya number 2 Moses Kuria mo wacho ni nyocho horoni Moses Kuria bang tuone manyocha e Dubai cha nyocho chako bage to nyocha wang'eyo kaka jo Wiper to kendo kaka jo KANU jo Oka ne wang'eyo ni Moses Kuria to en ga ng'ama onge msimamo omiyo kata kanu biu kacha no kano poko dhi tuone mano dhi Dubai cha Moses Kuria ne en giruto omiyo sani kata dok ne kuno onge balu momedo because ne en giruto kono omiyo jo nyikwa Ramogi Jwan nyaka ng'e ni Moses Kuria onge balu mane medo ne ruto nikech already ne en kono wach mugi Martha Karua momulo wach ni ema nyocho somo statement kanyo cha leaders wa mag Oka Oromo ende manyocho wuoyo
nyocha kae. Omiyo mulo ok nyal riambo ne nyikwa Ramogi kae ni ati Martha Karua ni koro gisero. Martha Karua waseng'eyo ni en dhako, en miyo, kiongozi man ga gi msimamo mako wacho no dhi ka to dhi to kendo lando odiochieng' alanga ma ji te neno. Adwa nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, Cyrus Jirongo ni hoka to kendo gisewacho nyadi nuoya ni jok ma ginyalo tiyo kende gin jok ma onge history mar kuo, gin jo Azimio la umoja. Gima medo wacho George, we ng'ado wach ni George. Akwai ni we ng'ado wach ni George. George, ing'eni Kalonzo Musyoka kata Gideon Moi king'iyo history gi maber gi Martha Karua onge kama gisebedo charge kata oseluonge nyigi e Kenya ka e wach mag kuo. To wang'eyo maber ni Mudavadi no bede golden bag scandal. Mano gima nyaka Ramogi Ajwang' ng'e. Omiyo wan kaka jo Oka wawacho kendo wanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni beduru gi kwe. Mana kaka spokesperson jawuoyo wach mar Oka osewacho ka ni wigni udhi neno ka gik madongo dongo timore to jikwa Ramogi wabolre uru kendo wawe ba wach ne viongozi wa social media. Wabedu gi kwe wadhi bire Azimio Oka Alliance ma wadhi loso serikal mabiro mbele ka. En mana ne nyaka wabed gi winjruok ma jopiny te ong'eyo. Director na nyisa ni thuolo mar warumo. Sama thuolo mar warumo ni endi to gini koko chwakore nyakwa Ramogi. Gini korka kotwere ka endi ma yawa man godo kade gi duoko korka donjo kaka samero sudo. Adwa ni mondo wakaw thuolo mar dakika achiel nikech an gi dakika 2 kende. Koro dakika achiel abro medo mana second moko 30. Second an meda second nikech nyaka duoko. Aya tiekine machakodi. An michakoda. Ing'eni wano kwatamore ni Kalonzo gini ok wigi ler. But ing'e gima jogi mora go nikech iyudo ka gichwakore gikelo propaganda ma ok wawuoye. Wan gima wawacho niya ni to okani ang'o ma mondo gi decide kuma gidhiye. Mano is the big question. Kech ito no ka I'm very calm. Ano okata yuarwok mang'eny kech iyudo ka jogi sweat nikech oge kaka ginyalo explain. Koro gimineno nyiso ok na tetni mano gima nikech okango gini ka gi advice jogi to gi advice jogi in fact wigni gi decide ka gi decide give chandu jo Kenya mogik ada nyiso jo nyikwa Ramogi ni gima notero Amerika ne wadhi wach democracy on trial to wawe wach democracy mar Kenya waduge democracy mar Nyanza ne en gima rach kanyoro ne mbadi dhi nyiso jo Siaya ni en oseyiero governor to gi senator to mane democracy mar jo ODM mainyo go jo Nyanza kendo wano kwayo jo Ramogi ni sani wadwa yiero jotelo nikech democracy ka jo ODM osefinyo go jo piny ma ok ginya yiero jotelo ma wigi lew manyalo konyo jo piny kendo mane siasa ma ok wadwa ja ODM onge kaendi obro luongo ja ODM mondo koro ka chieng' ma gineno gibiro gidigi wach mar George adwa tieko kawacho ne nyikwa Ramogi Ajwang' an kaka Jacob Omondi youth leader mar Wiper wasewacho nyadi mang'eny ni wadhi riwore gi Azimio omiyo declaration momulo dwaro wadwa nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni wadhi riwore gi Azimio wuoye ma pod mbele mondo waket structured talk mondo wariwre to gima adwa tiyo kawacho nikech ambe anonagi awuok e Nyanza adwa kwayo joluo ni wang' ni wayiere jotelo moko manyalo tiyo ne ji omiyo adwa heko gima omulo wacho nikech duto te wan joma pod tindo ma pod biro dwaro telo mbele ka wadwa ni mondo whichever party nikech Azimio under coalition ni tim gima luongo ni zoning ma each party brought keto candidates in different areas. Wadwa kwayo joluo Nyanza ni gima waneno tabia mana waneno ka John Mbadi utimo gine ne cha ne en tabia marach omiyo wawejo piny kata ka nomination ponono ni ODM modhi omi zoning mar Nyanza jo ODM oyie odhi oket democracy nikech Raila osegore ne democracy ng'eny ahinya oyie odhi oket democracy jo piny otim nomination ng'ama jo piny oyiero no emo ting'o tiko mar party mondo odhi olo kendo develop ne jo piny un oganda luo tie wach mabro wacho kodu Jacob osetieko ano were ma bro gone omudo akoni ye no ye mara uma ye kan ye tingo gidi ye koro di gidi ma ye tingo baba iwinjo 1
Iwacho ni wer kende. Oka gi Azimio ma yie marauma. Iwacho ni wer. Oganda luo. Wangni. Telo marwa. Ero kama na nyanya kwa Ramogi kuom keto Ramogi TV ma ne en chenro mar Ratil. Winjo kaka ogore oyiengore kuom omulo, kuom omulo dhi kuom okang', kuom okang' dhi kuom Jacob. Mane kaka odhiga pile pile. Omiyo Jumapil ka Jumapil wabedo kodi gi twak makara ahinya mar Ratil kendo kawuono nendi amora ahinya nikech abedo kodi. Winjo gik mage wacho nyakwa Ramogi. Gima duong' en ni wabed gi kwe kendo ka sama ji go siasa to go siasa mar herruok. Gima jopiny amua ni biro timo kata gima jopiny ong'ado ni biro timo. Mano e duond jopiny nikech wacho ni duond jopiny chal duond Nyasaye. Omiyo bed ng'at mang'iyo kendo pimo pap kik wadonje e weche mag kwede kata lweny makinde ka kinde. Gima duong' moloyo ni go kogno jatelo midwani mondo mi yier telo mabiro kelo ni lokruok bang' yiero madwe mar 8 higani endi. An nyinga George Bati nyakora mogero kamano in ng'at mondikona koda jogo mabende winja twak marwa midhiambo ni endi. Nyaka kendo thuolo machielo ne an ka Elo Victor Otieno Maka Juma. Ageno ni obro biro ka endi Jumapil manyien ka Nyasaye ochiwo thuolo machalo koda manendo mondo me twagni endi omedhi nyime e kinde makoro siasa medo kasore ni. Nyaka kendo warome dakika machielo ber godhiambo maber.